Basi agoyo ne Nyasaye erokamano okinyi masani ma Nyasaye otimo ng'uono mondo wachak warad kodi hera mar Lolwe TV. Iluonga Reverend Ayub an wuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Nyasaye otimo na ng'uono okinyini mondo lalre kodi kuom wach Nyasaye. Abiro somo e kitabu mar Mathayo 27 matindo tindo 14 nyaka 25. Kitabu mar Mathayo 27 matindo 14 nyaka 25. Mumb Nyasaye wacho niya: To Yesu ne ok odwoko kata wach achiel, omiyo ruoth nowuoro ahinya. To higa ka higa e Sap Pasaka, ruoth ne gonyo ng'at achiel ma ji okwaye kuom joma otue. To ndalogo noyudo nitie ng'at motue marahuma ma nyinge Yesu Baraba. Omiyo kane ji osechokore kanyakla, Pilato nopenjogi niya, ng'ano mudwaro mondo agonynu, Yesu Baraba koso Yesu miluongo ni Mesia? Nowacho kamano nikech nong'eyo maber ni gitero Yesu ire mana nikech nyiego. Kane oyudo obet e kom ng'ado bura, chiege noorone wach niya, kik imul wach ng'at makareno, nikech wachne nende ochanda ahinya e lek gotieno. To noyudo jodolo madongo gi jodong oganda osesemo ji mondo kwa Pilato ogonnegi mana Baraba, to Yesu mondo negi. Omiyo to Yesu mondo negi. Emomiyo kane ruoth openjogi ng'at mane gidwaro mondo gonynegi kuom ji ariyogo, to ne gidwoke ni, gonynwa Baraba. Eka Pilato nopenjogi ni, to ka kamano, tatim ang'o gi Yesu miluongo ni Mesia? Giduto ne gidwoke niya, gure msalaba. To nochako penjogi ni, ere gima rach mosetimo momiyo onego gure? To ne gimedo kok moloyo kagiwacho ni, gure. Kane Pilato oneno ni ok ginyal yie kode kendo tulo ema dwaro wuok, nokawo pi mologo e nyim ji kowacho niya, an aonge bura kuom remb ng'atni, mano en wachu. To ji duto nodwoko niya, rembe mondo bed e wiwa kendo e wi nyithindwa. Walam. Wagoni ni erokamano Wuoro Maler, ija adiera kod okinyini misechoko oganda ni Nyasaye mondo wich kuomi. We malaika magi mondo go kodwa kambi, wach ka wach Nyasaye mokelewa bed konyruok ne oganda ni mosebedo piny. Duongi pako duogni manyaka chieng' kichalamu ka yie e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Mana kaka wacho mokwongo, iluonga Reverend Ayub awuod Nyakach kamoro ni Kandaria. Nyasaye otimo mondo abed tung' okinyi mwach manade mosekete chunya. Ang'eyo ni en kinde mawane e mood mar Pasaka, kawaparo sand, tho kod chier mar Yesu Kristo ma Mesia. Ji mang'eny samoro timo ikruok mopogore opogore. Wan gi joma oyudo thuolo e rusa kama gitiye, gidhi e thuchegi ka gidhi timo sherehe. Koro ji timo sherehe mopogore opogore e Pasaka ni. To moko be
oyudo kinde ma ginyalo dhi limo osiepegi. Moko be oyudo thuolo ma gidhi e nyombo. Moko be dhi gedo. Ji nigi programs mopogore opogore mang'eny. To wan kaka jokristo, mae kinde ma wapare sand kaka nomaki Yesu ja Nazareth kendo nogure. Tok tho mar Yesu nochier gi teko mang'eny kabisa. Muma kama somo wacho ni e kinde ma ne otundo mondo mak Yesu, Jo-Yahudi nokelo weche mathoth kabisa mondo donjne go Yesu ma Mesia. To kama somo wacho ni higa ka higa, mano Mathayo 27 kichako somo 15, wacho ni higa ka higa ruoth ne gonyo ng'at achiel e Sap Pasaka mane Jo-Yahudi okwayo. E kinde no noyudo jal moro marahuma be nomaki miluongo Yesu Baraba. Embe nomake. To eka Yesu Mesia be koro donjne kuom ketho ma ok mare. Ka ji ochokore to gango weche moko kuom Yesu, Yesu bo maki ma Mesia. Pilato noyudo ng'ado bura kata chomo ng'ado bura. To chiege ochome tir kosebede kome mar ng'ado bura, to nyise ni winjo kik imul wach ng'at makare ni, kech wachne yande ochanda otieno. Sama ne Pilato penjo ni to mere jal mudwaro mondo agonynu e Sap Pasaka kama, to muma wacho ni noyudo ji osesemore mondo gikwa Yesu Baraba. Notim campaign mondo Jo-Yahudi okwa Yesu Baraba ma jakuo. Sama ne Pilato penjo ni to ere jal mudwa mondo agony, oganda nogo koko matek ka giwacho ni gony Yesu Baraba, jal ma jakuo manyo odonjnegi gi ketho. To penjo kendo ni to Yesu ma Mesaya en to udwa natime nade? Kanye mane ji ochako go koko matek ni gure gure? To Pilato chich penjo ni to en keth mane ma jali otimo? To ne gimedo go koko mondo gure. Wach momiyo Pilato nologo kao pi ologo e lwete ni an to kaneno ketho mar jali, katugo koko mondo gure to kaneno ketho mar jali. Wach malit ahinya mano oganda Jo-Yahudi owacho en ni rembe mondo dong' e wiwa kod nyithindwa. Rembe mondo dong' e wiwa kod nyithindwa. Adwa na wuo kuom jal Migonyo e Sap Pasaka. Jo-Yahudi ne okwayo kendo ne en routine manong'i ne higa ka higa e Sap Pasaka nitie ng'at achiel migonyo iwe thuolo, jal ma wang' ne kwa. Mane gima dwana wuoye manok ka wachomo Pasaka kama, kata kinde mag Pasaka.
Kata sani one ging'e gimomiyo Yesu nodhi bao. Wacho ni wach musalaba en fuo ne joma lal, to en teko Nyasaye ne joma ireso. Wach musalaba. Yesu nodhi e musalaba mondo gony dichuo kata dhako moro sani gokinyi. Ang'eyo ne e kinde cha Yesu Baraba notue. Kendo nitie jok mang'eny mabe notuego. Eka Yesu Mesia be notue ka omake e ketho mok mare. Gima mora en ni ne en dwaro mar polo mondo Yesu kale chandruok gi sand malit, mondo dhako moro ka dichuo moro sani gokinyi oyud gony. Ang'eyo ni mano thuolo ma komi anyuondi kata komi jogweng'u, onge ng'at ma nyalo yiero mondo gonyi, kech wan gi ng'ama yudo faida sami neno ndulume goyi piny kata go nyithindi piny. Wan gi ng'at manyiero sama neno ka dalo kwamo dhi go bathe. Wan gi jal ma gino miye ohala sami neno lweny gere dala nino. Nitie jal mamor. Omiyo thuolo komi sani anyuola, onge jal manyalo yiero ni mondo gonyi. To kinyine akelo wach ma jachien oluoro. Iluongo wach mar musalaba mane Yesu dhiye kalitne ahinya. Wach momiyo Petro wang'o wuodho ligangla mong'ado it achiel kuom jodolo mano yudo chomo mondo maki Yesu. Wang' gi yudo Yesu ka Yesu yweyo to gidonjo piyo piyo, to Yesu bo wuok oko to penjogi ni to jal mane mudwaro. Onegi duoki ka gikirni ni wadwaro Yesu ja Nazareth. Yesu nonyisogi ni ane en. Wach momiyo ne gidog kika ng'egi ka gibuok ma gikulore nyakelo gigo chonggi piny. Okinyi wan kod jok ma onego gony. Samoro in ka to iga luoro, iga kalo, to wasigu otueyi. Okawuoyo twech mar jela mar kamiti. Wan gi jomo maki to tue. Moko tue jela mag ura. Wan gi mutue e jela mag bilo gi ndagla. Wan gi ji mutue e jela mag Kisoni. Wan gi jo mutue e jela mag neko. Wan gi jo mutue e jela ma ok onyal neno nyathi kato yudi to jochiende kao. Wan gi jo mutue okinyini nyake jela mag dhier, mag tok, mag chong. Wan gi jo mutue kata wuotho ni lwete ni nono to jochiende otweyo chunye, en onge gima ber monyalo neno. Mano be mana jela. Wan gi jo mutue pachgi, onge gimoro monyalo paro maber. Pache jochiende no mako to rwake sel. Kati iwuoyo kode gokinyi to onge gima owinjo ke jochiende omako pache moling' nje. Mowacho ni e kinde no, higa ka higa mar Pasaka, ne nitie jal Migonyo kinde Pasaka, ng'at achiel manokwa kod oganda jo-Yahudi. Kata kawuono malaika nyalo kwayo mondo gony dichuo kata nyako matin motue gi chunje mag wiye, mag choke, mag gokinyi, mano bedo piny wacho ni winjo dalawa ka onge nyako ma dhoge donjo koluwo rangach. Hato gichalo ka gima gigose iye wachno to ineno ka gino tiyo. Onge adier kata samuwene nyako minyiedho bere, nyiri te okaw loan kata diel onge. Nyiso niya,
chunye ka noyalo bura ato kao nyiri te orwake sel kendo matemo kata mondo owuogi chwore mondo nyuome, to gino chalo kagima kelo lweny, chalo kagima idwa funne, chalo kagima idwa riembe, kech orwake sel mar jela. To wawuo kodi ni wan gi ng'ama ibiro gonyo kinyi kuom teko mar polo mar unu. Wan gi jal ma polo biro walo mondo gony kata jela mag twech, mag remo, kata obedo tuo, kech wan gi joma omaki to rwake jela mar tuo. En tuo pile ka pile, iga luoro tuo. Samoro en gi sickle cell anemia, samoro en gi kansa, samoro en kod meningitis, en gi gima chamo pese ot kanyo machalo mochuo seke. En e jela to kung'e ni en e jela. Wan gi chuobe momaki moko rwake jela mag njaga, mag dawa e kulevya, hato rwake kanyo mane kama romogo. Kato somo domo kisungu to jela mar dong mar kongo to konyal domo ne kisungu nikech ang'o duchinde omake to rwake okete dawa e kulevya. Gimonyalo timo onge. Wach momiyo kata oyud nyar ng'ato maber mawach ni yawo wang'ni to nyango yudo nyako no weya gimomiyo weye jalo jela ok giradi. To kinyi sani akelo gony mar jomotue wacho niya higa ka higa seche Pasaka ni gonyo ng'at achiel. Samoro nyalo bedo achiel kuom joma idwa gony sani ka wang' ni chunyi fweny ni wasigu setiga ming'a. Wan gi jal mane jela to ken kanyo nikech berne, uchinde odagi oramo, gin chinje moting'o wiye, ok odwar gima wuok maber e dalano, kata obed mana nyako matin. En e jela, uchinde rwake sel, onge gima idwa none maber. Wan gi miere ma Satan nomako hato kete sel, gin idware yaya mapiro ne ji nyithindo kod jok mabaro ne ji yien, machwako kong'o mane ma chunye go yie ni mondo tim. Ok odwar ng'at mating'o wiye ni riek, jal manotemo somo, en nochike gi polo nogoye. Jal machielo be noyudo ajali, en dala mopong' gi liete mag joma tho gi ajali. Moko be norwake e jela mar ra, mokimi nochamo kata sama wuoyo kodi ni iwinjo ka chunyi oseyudo luoro, ineno ni onge gima ber modong'ni, iwinjo kata muonyo yath. Wan gi jal magonyo ji, jal manomaki mane polo walo, wacho niya chieng'no jo-Yahudi nogo koko matek, wacho ni gonynwa Yesu Baraba. Kawuono ni wan ki Yesu ja-Nazareth monego gony ngimani, kata joka noyiero Baraba. Wan gi ji ma wasigu nyalo yiero jal machielo ema mondo gonyi ni ng'iya ng'iya, ke chandruogi no kelo ne ng'ato ala, chandruogi no miyo kamoro dhi maber, chandruogi no miyo jomoko somo, chandruogi no ema miyo samoro ng'ato timo ala. Wakoni niya joka nogo nduru matek ni gony Yesu Baraba, to Yesu ma Mesia mondo gure Kalvari. Tong'ni de ging'e ni gur mar Yesu cha nokelo loch ne piny, nokelo warruok ne dhano oganda, nokelo gony ne miere gi range, nokelo gony ne jowuoyi matindo gi nyiri matindo, nokelo gony ne piny. Onge ng'ama dogo koko. Ere kaka iwinjo gokinyi? Yesu ja-Nazareth, jal manogur nikech in gi an, wach mikaleno kawuono inyalo gonyi, kata otek, iseteme gi lemo, iseteme nyaka gi counseling, gino chayo counseling, kecho gir remo giro yare, en gima ok winj wach, kata iseteme nyaka gi golo sadaka, pod gino ng'iya ng'iya. Okinyi kawuono chieng' Sabato, ka wachomo Pasaka kama, ng'ato inyalo gony kowinjo gire chunye na diera sebedo jela, kata obed mana jela mar odekre, ma tuo ok rume ot, kowe nyithindo to mako mama, koweyo mama to mako wuon ot, koweyo wuon ot en gima songo kamano, en gino dekre machamo pesa. Mama wacho niya
higa ka higa chieng' Pasaka nitie ng'at achiel mane gonyo, mane jo-Yahudi okwayo mondo gony. Kawuono bi winjo kinyalo gonyi e jela ma initie, kata obed jela mar nyieko, kata obed jela mar sihoho, mar jogwang', kata en jela mar pitipiti, kata obed jela mar remo ma iwinje dier kaka ma intie onge gima ber manyalo wuoke. Samoro en jela mar awe marach, in gimiyudo wuoke lweti. Wan gi jela mar remb gi ng'ato, miwacho joka ng'ane onge gima ber ma ginyalo timo. Kata item isetemo dhako, kata item ok iyudi, kata obed jela mar kwamo mar golam, kich wan gi jok ma nie jela ma kata otem manyo tich to ok oyudi. Nyaka jok moloyo gi rieko biro yudo tich dhi adhiya, en mare otamore lor. En e jela mar sel momake nikech samoro kabuke onge ng'ama nosetie. Idwaro jok ma tero mon, idwaro jok ma ungore kago onge, idwaro jok ma onge gima yudo. To we awuo kodi sani gokinyi ka ruoth okela mondo awuo kodi e chieng' no. Oganda jo-Yahudi unogo koko matek ka Pilato chung to penjo ni ere jal midwaro gony. Kata sani inyalo gonyi e wach mineno ni tekno. Jo-Yahudi nogo koko matek ni gonyi Yesu Baraba. We akoni sani kuom teko mar Roho Maler inyalo gonyi e wach mikaleno, kata obed kes miseyalo gaming'a. Kawuono inyalo gonyi kuom teko mar Yesu Kristo manochiero agu kuom joma otho. Ondiki niya, igonyo ng'at achiel. Onyalo bedo in, onyalo bedo in e Sap Pasaka kama. Ka chunyi winjo nisebedo jela ma samoro no angni, hatu jochiende otue ni nyithindo, nyiro mako, kako mako nyire, kako mako chuo, jal magedo onge, samoro setong'o yien mochwaki, mano jela matamo ji gedo. Samoro bedo jela ma en weo kendo to mon dhe, mano jela ke samoro jaduong' ma wiyo timo thoe moro yudore e rangadno ma en noko kendo, samoro no kendo mon dhe kamano. Sama no tho, chunyi no dong, ringruok ema no iki, gino chieno dala sama wuene. Muma wacho niya, ni gonyo ng'ato achiel manokwa, biwinjo kinyalo gonyi kata ikale kuong', gik mikale ok berni, chunyi osepenjore gima timi. E Sap Pasaka kama, ng'ato nyalo dok e chunye, dhako kata ikale weche matek madichuo ringo wei gi nyithindo, ichalo chi liel to chuori pod ngima, olal guchode oko, inidong kendi nyamasi. Samoro iluoko ne mana mon, samoro idoyo ne mon weteni koka nyithindi yud gima chamo, kenje chieno dagi mochwado lwete ni onge ber manine. Akelo Yesu jateko, jal manogure Kalvari mondo duog loch te. Akelo Yesu ng'ama ler mar Israel, jal manyalo gonyi e wach matek menene kaleno. Pade teko timo chuma, onyalo ywa dichuo kuma nitie, kata in mana dichuo to mon ringo wei pile kod pile. Kawuono ni nyalo gonyi e masira marach mar awe marach, kata obed chuny mar dalau, kata en rembu gimong'e, kata en remo mong'e machieno ji kanyo, kata obed chien, to Yesu ja Nazareth nigi teko. En kende ema noduogo gi loch. Noguri Yesu ka jo-Yahudi okwayo Baraba, kech ne Yesu wedhi e Kalvari, joma ndulume go piny ne ok ogony. Ne Yesu wedhi e Kalvari, jomichieno gin to nikonyo gi nang'o? Ne Yesu wedhi e Kalvari, mon madwa dhi tedo to jochiendo dagi, gin digonyo gi nang'o? Ne Yesu wedhi e Kalvari, mon makisoni otueyo de gony nade? Ne Yesu wedhi e Kalvari, miere gi renge ma jochiende omako nji, gin to de gony gi nade? Wach manomiyo Yesu chomo Kalvari, kalit ne ahinya, owacho ni wuora kade nyalore
to kome mar masira ni dok kala, to kome mar masira nok nyal kalo Yesu, kech polo no osepango mondo Yesu odhi e Kalvari, mondo gonyi dhako, mondo gonyi dalani dichuo, mondo gonyi nyithindi miwinjo ka wasigu tweyogo. Onge gima tek e nyim Injili kawuono samo chom Pasaka kama, kata obedi wach ma ji osewuoye, to kuom nying Yesu Kristo ja Nazareth, gonyi nitie ne ng'ato ma chunye yawo, mawacho niya, ane ma jochiende oselorona, ane ma jochiende osechamo giga, ane ma wasigu osemaya mwanduna, ane ma chunye magalagala osesando dalana. To kawinjo wach mar gony mar jomotue, ng'ato ni gonyo jal moyie okwa ni jal ne mugonywa, kawuono winjo Roho Maler oseyieri kamibedeno mondo gony chunyi. Awinjo teko mar Roho Maler osewali mondo gony ngimani. Awinjo teko mar Roho Maler moseyieri mondo gonyi kama initieno, kata ine tuo. Awinjo teko mar polo mosewali mondo gonyi sani. Ere wach winjo katek mondo wachome gi Yesu jateko. Ere wach winjo katek dhako mondo wachome gi ono jabura. Ere wach winjo katek dichuo mondo wachome gi Yesu. En kende ema nokelo duoko e Kalvari. Kata marina winjo duoko, kata isetemo mang'eny, wewe Yesu ngima, rembi Yesu pod ngima, nyalo luoko kata richo, kata richo ni kwar karemo. Ondike Isaya 1:18, an Ruoth Nyasaye naluoke mondo matar kapamba. Ere wach mineno katek, kata richo otami rado gi Nyasaye. Okinyi ni nitie Nyasaye, kama intie na lam kodi, kata chandruok oli, kata chamo pi wang'i, kata chunyi lit, kata ineno derruok, kata ineno madho sum, kata school fee onge ne nyithindo. Sani nyithindo notimo penj, samoro nyathi okalo school fee onge. Gaga chungi kama intie mondo lam kodi Ruoth. Gaga chungi kinyalo ting'o badi malo, kinyalo bako TV mondo lam kodi Ruoth Nyasaye ma jateko. Asewali amiyo nyingi duong'. Hero kamano shimba Ruoth ber. Ondiki ni higa ka higa Sap Pasaka ni gonyo ng'at achiel mane udo kwayo. Kawuono ni dhako ni Nyasaye ane mali gonye chunje magalagala, gonye kuong nyaka maganyuola, gonye Nyasaye nyaka kuomo mag rangi mag miere, par nyaka dichuoni Nyasaye ma jochiende otue chunye, iwar dichuoni Nyasaye kuom teko mar Yesu Kristo. Erokamano Nyasachwa ne ng'ato kod ng'ato isechango jatuo, rie badi Nyasaye ketimane ng'wono, alami ka yie ni setimo gik madongo e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. An mana wuoyo kodu iluonga Reverend Ayub uko Ogwodi Nyakach Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, ane piny Nairobi, kamono ni Kibra, ng'ata madwara, king'iyo piny kanyo nembni ga nitie, nembni ariyo, Airtel kod Safaricom. Nyasaye mondo timni ng'wono ka ok inyal biro, kama wachokore inyalo go nembni gago mondo watudre kodi. Wan e piny Kibra, ka in Nairobi, idho gari Karanja, idho gari Railways, keli Karanja. Ka in Kencom, idho gari number 32, keli nyaka Karanja. Wan but Rail Education Center kanyo ema wantie. Wan gi branches e piny Kitengela, wan but Happiness Studio gi piny kanyo, Milka High School kanyo ma wantie piny Kitengela. Ka in South B, wan gi branch, kamora mora Nairobi ka, Kariobangi North, Kariobangi South, Ruiru, Georgia, kamwadwa Buya Ezekiah nitie. Nyasaye mondo ting'wa malo. Headquarter marwa ni Kisumu Polyview, kama Archbishop nitie, Ernest Ogena Modo Kuto. Nyasaye mondo ting'i malo kod Senior Bishop Johnson Ogada, kod Bishop Charles Okode, kod Bishop wa Henry Okinda, Woodbondo. Nyasaye mondo ting'u malo tegi Vikas mantie. Nyasaye mondo par Kanon Sedekia Kasuku e piny Bungu, kod Bungu Dinarite, kod jotich Nyasaye man kuro. Nyasaye mondo timnu ng'wono. Nyasaye mondo opar Mama Masi ka en piny Oyugis, ne nyare manyocho lal Juliana Koth. Nyasaye mondo tim ng'wono kama nyako no nitie, operation timore kanyo. Julia dhi duogo e nying Yesu Kristo. Nyasaye mondo mak bade kama entie kachiele. Nyasaye mondo tim ng'wono te kamoro amora ma wantie. Opar Chief Apostle Orwa ka en piny Kibra gi min ode nyaka kdhimu. Nyasaye ting'u malo. Opar Simon Onger e piny Kibra. Opar ji duto te George Lawi ka en piny Ahero.
O Nyasaye oting'i malo kod Mama Helen. Nyasaye mondo oting'i malo daktari kod Kamwanda Medical Center. Nyasaye mondo oting'u malo nyaka St. James ACK Yaero. Nyasaye oting' ji duto te malo. Waradi chieng' wuok tich namba chieng' Saturday saa 3 nyaka saa 3:30. Chieng' Ngeso saa 3 nyaka saa 3:30. Namba 907 27 38 54 24. Namba 907 27 38 54 24. Namba machielo N07 34 434 156. King'iyo piny kanyo tinene. Nyasaye mondo gwedhwa duto. Gone mdigago. Nyasaye timo gik madongo kokalo kuom lewa. Nyasaye mondo gony chunyi. Nyasaye mondo gony ngimani. Nyasaye mondo gony nyithindi te. Ogony nyako ala mitimo. Nyingi Yesu mondo miduong'. Nyaka wachak waradi chieng' Ngeso saa 3 nyaka saa 3:30. Shalom, shalom, shalom. Achiel.